Rokamana ahinya ne jachung' bende kuom thuolo mokwongo entiere wechego mag tiyo gomenda. Samoro wang'eyo ni nitie limit moketi kae to ichako ng'wech to nitie kumigike. Pok kata kigike nus mar campaigns pod wadong' samoro gi dweche 6 dweche moko 3 to idhi e yiero to samoro isetiyo gomenda mogik kanyo mane IBC oketo ne manyaka igigie. Makolo luwoe gi jachung' kuom thuolo mokwongo ni to ere kaka onjo bende otiyo gomenda mage mag neno ni ok okalo limit kapok thuolo mar campaign orumo. Mano ni en bende okwang' nyaka loka mogike debe. Ya mano momiyo ang'isi ni kata mana jochungi nyaka tim the economic analysis and feasibility study mondo ging'e ni to kama chung'e ere kaka nyalo tiyo gi pesa, nikech pesa kar pesa dondruok nitiere kendo gin chike gi nyalo goyi piny kaka sa pok ochopo. Gima duong' en ni kijachung' ni sewuok ni dhi chung', for example kidhi chung' Homa Bay town constituency, nyaka ing'e ni to ere kumidwaro chako go campaign ni to maduong' en ni the committee, ke chik ni dwani mondo ibed gi committee ma ng'iyo ni wacho omenda. Nyaka gibed joma nyalo konyi, manyalo ng'ado ni bura kaka jachung' gi kaka idhi tiyo gi pesa ni kasa pok oromo. To gaps spending limits moketgi gin malo maber ma mondo ng'ato bende spende machope be teknde ma kik ng'ato luor ni nyal ng'adi. Ka for example kidhi chung' e Homa Bay town constituency ni dhi chung' mbunge mondo ichope spending limit ma chik ni oseto, mano bende in ng'at ma bende philanthropic ni ka in ng'ama is so much extravagant mondo ichop kanyo, but kitiyo gi pesa ni maber, kigo kwandi maber, to shida ma kama ok nyal chopi nikech spending limit no ket malo maber manyalo cover ng'ato within the period of time mar campaign. En mana ni Kenya ka wachako campaigns chon, momiyo ineno ka ji chako ywak ni be abro chopo, nikech inyalo paro sani ji osechako campaign mewe mani elections kiny. Koro mano is also another challenge ma the environment ma wan godo brings forth ma bende wanyaka wang'i motegno.